Oyaore nyakoro moga juang ino kinyi maber kendo mwarome cheno mar nonro mar oboke kawuono chieng' tich ang'wen tarik 13 dwe mar abich higa mar 2021 marwako e cheno ni en an Chris Owino. An kod oboke ariyo odiochieng' ma kawuono, The Star kaachiel kod Daily Nation. Adhi chako kod oboke mar Daily Nation kama thor mar wach e nyim oboke mar Daily Nation en ni all back and no bite, Ruto's wake up call. All back and no bite, Ruto's wake up call. Eni jalup Ker William Ruto oseneno kendo oseneno jood bura monego bed ni chung' kode motegno kaweyo oko to e kinde mane jood bura twak ewi bill mar BBI kama jood bura motenore kod jalup Ker William Ruto ne osiro lwedo bill mar BBI kendo dhi ataro kod geno mag jopiny manen kod geno ne jogo masiro lwedo jalup Ker William Ruto e od bura dhi kwedo bill mar BBI. Kruse oboke ne wanyo seche moko ma en ranyisi ma jalup Ker William Ruto onego bed ni ng'iyo ni jotelo mosebedo ka owacho ni otenore kode to moloyo jo od bura seche moko gin jo od bura madier kendo gionge kod adier moramora ewi wach ma gisebedo ka giwacho ni gidhi siro lwedo jalup Ker William Ruto e yiero maduong' mabiro. Mano e thor mar wach e nyim oboke mar Daily Nation. Jo od bura motenore kod jalup Ker William Ruto oseweye tenge kendo osebedo ka timo weche moko manyiso ni seche moko gionge e dwaro mar siro lwedo jalup Ker William Ruto bang' ka moko kuom osiepene ne osiro lwedo bill mar BBI nyim od bura. Oboke mar adek lose ewi japuonjre miluongo ni Athman Simon Wabwire man motelo ne dhi timo penj mar KCSE nosebedo ka otiyo tije mag juakali mag gedo kata masonry. Kata kamano ne oyudo points 75 e penj maduong' mar KCSE, gino ma omiyo ne oyudo scholarship mar higni 4. Oboke mar 4 lose ewi jo od bura motenore kod jalup Ker William Ruto mane owacho ni ne chal ka mondhoge bang' goyo ombulu ne bill mar BBI e nyim od bura. Oboke mar 5 odiochieng' ma kawuono doho dhi ng'ado bura ewi buche makwedo chenro mar loko pen chike kae kokale bill mar BBI. Odiochieng' ma kawuono doho mamalo mano High Court dhi ng'ado bura ewi buche makwedo chenro mar loko pen chike mapacho kae kokale bill mar BBI. Oboke mar 6 duond od bura mar UDA motenore kod jalup Ker William Ruto dhi chako chenro mar timo romo kod jokanyo mag kor gwenge mapacho kae kochopo juma manyien. Duond od bura mar UDA ma otenore kod jalup Ker William Ruto dhi chako chenro mar timo romo kod jokanyo mag kor gwenge mapacho kae kochakore juma manyien. Oboke mar 7 pod loso mane weche mag somo kaachiel kod duoko mag KCSE. Oboke mar 8 loso ewi weche arita kwe gwenge makadho wadh nam chumbi kama obila ne ondhiyo ayudhe 2 ma itudo kod jonjore mosebedo ka monjo kendo kete oganda tesre gwenge makadho wadh nam chumbi. Oboke mar 10 loso ewi midhiero mokwako gwenge mag Nyando e Kisumu County kaluwore kod koth masani dhi nyime kod chwe e pacho kae. Oboke mar 12 loso e ywaruok e kind piny Kenya kod piny Amerika kama koro piny Amerika ong'ado contract margi kod duol mar KEMSA ewi pogo kaachiel kod ng'iewo yedhe mag thiedho oganda mopogore opogore e pacho kae kama koro piny Amerika ong'ado contract margi kod duol mar KEMSA, contract manengo ne romo bilion 70 mane miyo KEMSA thuolo mar pogo yedhe ne oganda kata migepe mag piny owacho e pacho kae. Pach jondiko kaachiel kod pach josomo be ni oboke ni mar 15, 16 nyaka 17 weche mag ohala. Tok oboke mar Daily Nation odiochieng' manyoro ker mar piny Uganda Yoweri Kaguta Museveni ne ochamo muma mar apisi bang' ka buche mane kwedo yiero mare ne otiek e doho. Odiochieng' manyoro Museveni ne ochamo muma mar apisi ka ker mar piny Uganda kuom thuolo machielo. Oboke mar
bich gachiel gin weche tuke. Ka oboke mar ariyo an kod oboke mar The Star. Oboke mar ariyo an kod oboke mar The Star kama thor mar wach en ni Governor's wife children linked to Wajir graft web. En ni jaod governor ma Wajir kaachiel kod nyithinde itudo kod bura kata weche mag mibadhi mane omiyo MCAs mar county no othiche oko e apisi. Min jaod kata jaod chi governor ma Wajir kaachiel kod nyithinde itudo kod weche mag mibadhi, gino mane omiyo MCAs ma ok e county ma Wajir ne othiche oko mar apisi mane oyangore e kinde mane governor ma Wajir ne ochopo e nyim komiti moyiedhi mar od bura mar Senate mang'iyo bura mar thiche oko e apisi. Oboke mar ariyo loso e weche mag duoko mag penj mar KCSE. Oboke mar ang'wen nyaka oboke mar abich pod loso mana ewi weche mag mibadhi ma itudo kod governor ma Wajir mane MCAs othiche oko e apisi mare ka odiochieng' manyore nyim komiti mar od bura mar Senate mochung'ne ng'iyo bura mare ne onyisi ni chi governor ni kaachiel kod nyithinde ne odonjore e weche mag mibadhi mane county ma Wajir owito omenda madirom bilion 2. Oboke mar auchiel loso ewi duol mochung'ne bago yiero e pacho kae IEBC masani koro dwaro ni ginyiew gadgets kata mago identification gadgets ma idhi tiyo kod yiero maduong' mabiro. Gidwaro mondo ginyiew gadgets maromo 10,000 motelo ne yiero maduong' mabiro. Oboke mar 8 loso ewi report mar Auditor General kama koro wacho ni migepe mamoko mag piny owacho ma pacho kae ok osebedo kaluwo chike mag chiwo tenda e pacho kae. Oboke mar 12 gin pach jondiko kaachiel kod pach josomo weche moko e counties kaachiel kod weche moko e pinje maoko. Tok oboke mar The Star gin weche tuke kaachiel weche tuke mag ng'wech kaachiel kod weche tuke moko e piny Ingereza mago English Premier League. Nyakaramogi odiochieng' ma kawuono ne an kod oboke ariyo, ne upayudo thuolo mar bedo kod oboke mar The Standard. Mano bende makelo e giko nonro mar oboke odiochieng' ma kawuono. Bed go odiochieng' makare. Nyinga Chris Owino.